Nyakwaramogi, erokamano Nyakwaramogi, in mane wang' sa e sa 7 mar odiechieng' mogik mar dwe mar 9 higa 2025. Waikore makare gi weche manyien mag migago. Mokwongo, duond weche. Nyasi mar alamo obagi e kanisa ma Kopere ma Don Bosco, Nairobi, ne ringre mosenindo Dalmas Otieno motelo ne ik mare. Kaunti ma Siaya otudore gi duol mar Kera mar bero moko kuom apeini e kauntino mosebedo maricho kuom kinde. Seche ma ji odak kar ka, puonjruok ochung', skul ochung', nyithindo be koro ok som maber. Chiemo ma ji chamo maber be onge, gimimiyo ji kama thin nono kata rom ji. Jodak ma wang' chieng' dwaro ni mondo chier gero hinga ma geng'o pi oula manochung' mana jumbe 6 tok chako tich. Machiegni Nyakwaramogi, nyinga Milton Ochieng' Awuor. Wede, osiepe kaachiel gi josiasa oyuore nyasi mar alam ne ringre Dalmas Otieno mane en jaod bura machon Marongo kendo jatend migao. E nyasi mobagi e kanisa ma Kopere ma Don Bosco e buore Nairobi, Dalmas oyangi kaka jatelo mang'uon kendo jasiasa maratego manoketo maino e weche mag somo. Must confess also that my first impression of Dalmas was almost negative. And it was planted on me because when we left the university, we were so obsessed with Ochiro Ayako becoming MP for Rongo that we were scheming with TJ Kajwang and other people how to remove Dalmas Otieno, that I almost believed that he was a bad man. Shame on you, Governor Ochiro Ayako. Because later in life, when I came to know Dalmas and I was consulting with him, and especially when 2013, 2017, I was working closely with Uhuru Kenyatta, and Dalmas was in court, and the country was so divided. And Dalmas was the reason, the voice of reason, which was calming us down, bringing everybody together, and really, I've not in a long time seen such a steadfast man who could not be swayed. He was not only tall in height, but he was tall intellectually. And for that reason, many of us looked up to him for his very calm counsel. No one told me being a firstborn of His Excellency Dr. Honorable Dalmas Otieno would be this difficult at such times. But he taught me one thing, and that was preparation, because you can't catch my dad unprepared. This gentleman knew me when I was a very young girl. And I was working with Jaramogi Foundation. And when I came to work, I was only 19 years. I was brought with Akinyi Odinga, and I was living with Diko Neko. Just stand up so that they can acknowledge. This was my father, because Akinyi adopted me at 19 years. Jatend migao mar teko Opiyo Wandayi onyiso jopiny ni piny owacho ochung' motegno kendo weche mamuoch ni nitiere pogruok kata okak moko gin mana weche manono. Kanolose romo moro Baringo South, Wandayi nokwayo kwe kende e pachoka, ka bende nomedo ni winjruok e kind jotelo e pachoka kelo kanyakla jodak ma kuonde mopogore opogore kendo miyo gi duol e telo ma Kenya. Wandayi nolero ni moko kuom gigo ma sirikal osetimo gin chwalo yore mag dak mag jopiny kod tudo stima e kuonde maonge dongruok malong'o. Bende nonyiso jopiny nodin itgi ne siasa manono kojiwogi mondo gisir sirikal e gero piny mani koda kwe. Nolero ni telo mar piny owacho masani ochung' motegno. Mheshimiwa Ruto iko kikamilifu, iko imara. Na tumesema ya kwamba taongana na Mheshimiwa Raila huko mbele, aendelee kufanya kazi na Mheshimiwa Ruto mpaka dakika ya mwisho, mpaka 2032, si ndio? Sisi wenye tunatoka eneo la Nyanza hatuwezi sahau kamwe. Nyinyi ni watu wajabu sana, nyinyi wananchi wa bonde la Ufa, kwa sababu wakati tulikuwa na shida kubwa mwaka 2007 mulijiunga nasi na mkasimama kidete, si ndio?
Mukakisimama kidete kufa na kupona na baba Raila Amolo Odinga. Hatuwezi sahau kamwe. Lazima tuwe watu ambao tunakumbuka, si ndio? Yes. Kwa hivyo msiwe na wasiwasi hata kidogo, hapa mbele sisi tunatembea bega kwa bega na Mheshimiwa Ruto. Jaod bura mage Melisha Odhiambo koro dwaro mondo gavana ma Siaya James Orengo mondo owuo apisi maten migepe mare kendo wal jokanyo manyien kaluwore gi mibadhi ma koro miyo jotich bura ochungi e tich e kaunti no. Kaluwore gi jaod burano, jotend migepe e kaunti no ok nyal wuondore ne gikia gima dhi nyime e wi jotich 382 manondik tich e chak higa ni manyicha noriembi e tich. Odhiambo mane loso Mutumbwe e sub-county Mayala e kinde pogo omenda mag jiwo ohand rowere kod mine owacho ni sa oseromo mondo mi Orengo chan ode mondo mi one ni kaunti ma Siaya otiyo ne jopiny kaka dwarore. Okinyal bedo nikech pok awinjo kata NMCA ma Siaya nyaka the speaker of Siaya onge ng'ama osewacho kaka jotich moriemb. To joma noriemb ka wacho ni mondo mi barua ne gichiwo asoya ma 300,000. Mine moko uso dhok, mine moko ouso lowo ni mondo mi asoya mondo nyathino oyud tich. I'm calling upon EACC to be a bit faster mondo joma imako mak, joma dhi e jela odhi. And if in any way the people around Orengo are found to be culpable, we'll conclude that the governor was aware of what was happening. That is it, as simple as that. Pinje mag Afrika ojiw mondo oteg chenro magi mag dongruok kokalo e tudruok kod pinje machiwo thuolo mag ohala, keto mwandu maduto kelo dongruok kanyakla. Kolose e nyasi madhialo higni 76 mar piny China, jatend migawo mar pinje maoko Musalia Mudavadi owacho ni Kenya medo tudore gi piny China e chenro mar gero gach reru manyasani kowuok Naivasha nyaka Kisumu. Wach manojiw kod jambetre mar piny China e pacho ka Guo Haiyan mosingo medo tudruok mag dongruok e kindgi kod Kenya. A strong message that will continue to send the signal that the absence of multilateralism is dangerous for humanity is extremely essential at this point in time. We will not be able to deal with the conflicts that we see if we disrespect or weaken or undermine multilateralism. Sirikan kaunti ma Siaya ochako twak kod duol maloso apeini kera mar gero apeini alworano mar kaunti no. Jachung' matije Bondo Vincent Kanyangonda owacho ni gavana ma Siaya James Orengo osebedo ka twak kod director mar kera motelo ne Siaya kod Kisumo Midusa Kenneth Ochieng mondo mi omi pek nderni mochuno e gwengego. Kanyangonda no olero ni thoth apeini mantiere Bondo sub-county osetem loso. Apeinigo oting'o mano ma Bondo Nango nyaka Liunda masani idhi gundhi ka irito mondo sirikal mamalo med omenda mibiro gere godo malong'o. Now, Director Markera, Engineer Kenneth Adinda Ochieng, osebedo gi negotiation gi governor mondo o upgrade some of the yore manie e Siaya County to maga mawacho to ma specifically ma Bondo. Koro yore ma kaka uneno kawuono wasaringe yore mang'eny gi nyo yawo mamoko ni Migwena kocha kendo koro sani to wanie Bondo Liunda Road ma ung'eyo wachne no osebedo wach mabor ahinya. Mining maketho ndara. Koro jo mining kok seketho ndara gidwa repair. Sani wan gi problem ma engineer Adinda emanyo volunteer moloso ndara nyaka Kupolo. Lose maber but maram ka koth ochwe to rumo kendo wadoka shida. Koro wakwayo sirikal mamalo national kod mar county giriwre kanyakla mondo gilosnwa ndara obed maber mondo wan kaka jo pikipiki wayude kaka wanyalo tiyo maber. Ndara rach makidhi Bondo dichiel gi customer
kiduogo ok inyal dok kendo, to mano mana siling. Familia moro e gwenge ma Isebania e kaunti ma Kuria West, e sub-county ma Kuria West, dwaro ratiro ne wuodgi ma jahigni 41 ma giwacho ni nowito ngimane e tesend obila ma Kamomwamu. Dichuono ero nodine kod keth mar tong'o yiend achiel kuom familia mare. E kar dak mar Nairobi Ndogbo ma Isebania sub-county ma Kuria West, familia mar rawera Moyangi kaka Halan Kamau mane owito ngimane e tesend obilano mar Kamomwamu pod nitie kod lit e chunygi ka gintiere kod penj mathoth malo duoko e witho mar wuodgini mane omaki tich ang'wen ma juma mokalo. Mimi nilichukua hatua nikaenda na wakamtoa ndani wakamleta. Nilipomuuliza alisema amemuomba shangazi yake msamaha, kwa hivyo aliomba shangazi amsamehe. Aliporudishwa ndani koplo alimuuliza shangazi yake, unatakaje? Yeye akasema anataka alipwe hela. Nikamwambia hapo na hapo sina pesa. Kwa hivyo koplo akaniambia anamhamisha kutoka pale post amlete station Isebania, bukiwe na Friday apelekwe mahakamani. Ya pili yake ambaye ni Ijumaa kitu saa 5 wakanipigia. Nikawauliza mumefika Kihancha, kwa sababu ilikuwa abukiwe aende mahakamani. Wakaniambia sisi bado tuko hapa Kamomwamu. Nikauliza kwa nini akae Kamomwamu masaa hayo na iruhusiwi? Wakaniambia utajua baadaye. Kata beni wacho ni obila to ranubudgi ne odere sel. Familia ne wacho ni wuodgi ni mane omaki kod keth mar tong'o yiend achiel kuom familia margi ne onegi kod obila. Min rawera ni Mary Wamboi wacho ni kane pok wuode ni owito ngimane, achiel kuom obila mawuok e tesend obilano mar Kamomwamu ne ogoyo ne simo kakone mondo koro oro omenda maromo 15,000 ponono to dhi yuaga ng'i. Koplo mwenyewe akanipigia simu akaniambia tunaomba utuletee shilingi 15,000 sasa hivi, na usipoleta kesho utalia na hujui utaambia familia nini. Kama dakika 30 zilizopita nikasikia koplo ananitafuta, akaja mpaka dukani kwangu, akanichukua na gari ya polisi, kanipeleka kituo cha Isebania, akarudi akanitoa kanipeleka kwa DCI. Hapo ndipo waliniambia mtoto wangu amejitia kitanzi. Wamboi wani kinde mani ogo ne simo kod obila moro. Obila mabende ne omanya ka kar ohala mar boma Isebania ne owinjo ka wuode goyo koko nikech sand mane oyudo kowuok kuom obila ka ochich ni mame nokelo tho mare. Saa 11 koplo akanipigia simu. Mimi nilisikia sauti tu akimwambia ongea na mama yako. Nikasikia kiniambia kwa uchungu, mama naomba uniokoe. Familia ne wacho ni obila ok ni omogi kata thuolo mondo gine ringre wuodgi ni e sel kama ni wacho ni owite ngimane. Ka giwacho ni obila ne okawo ringre kendo ringo godo nyaka kar kano ringre ma hospital maduong' ma Migori. Hawakuruhusu nione mtoto wangu amejitia kitanzi wapi, wala mwanafamilia wala jirani wala rafiki. Hakuna mtu aliyeshuhudia. Paka leo tunatatanishwa. Ningeomba serikali inipe haki kwa ajili ya mtoto wangu. Familia ne ywak ni wuodgi ne onegi kendo koro gidwaro mondo koro tim nonro kendo yangi adieri ka otende kod tho mare kendo ka okang' ni jok mitudo kod tho mare. Huyu mtoto ameuliwa kifo kama cha Albert ambaye ni wa Kindube, aliuawa ndani ya sel. Huyu mtoto kama sio kupigwa, huyu mtoto ni dawa amedungwa. Naomba haki kwa serikali itende haki. Ni mtu alikuwa ni rafiki yetu, tulikuwa tunampenda na alikuwa na mambo ya wizi wala hakuwa na mambo mengi kama. Tumeshangaa sana kusikia kama ametoka akawa naishi kule, na tunashangaa kuona kama leo tunaambia eti hayupo duniani. Jatend obila sub-county ma Kuria West Ruben Bet ne yango rawerani ne owito ngimane tesend obila. Kar kamano wane tho mare ne obiro kaluwore kod derruok. Bet bende komachielo koro kwedo weche maliekore ni kan rawerani ne pok owito ngimane. Achiel kuom obila ne okwayo familia mar omenda maromo 15,000 mondo koro owe thuolo. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jelodo ma Siaya ochako winjo buch nek mar jaohala Jared Ongoro manokwany ringre kojwang' e bwa Trans Nzoia higni 2 mokalo. E nyim jang'ad bura David Kemei, Laktar Don Oluoch
mane otimo bero ne ringreno onyiso doho ni lipot mar bero noyango ni Jared nowito ngimane kokalo kuom hinyruok manoyude wiye kod fuonine mamoko mayom mag del, gino mane nyalo wuok kuom goch motegno kitiyo gi gimoro madik. Okwach kich bende onyiso doho ni maling'ling margi yango ni mosenindo Jared Ongoro kod achich maduong' mitudo gi nek mare Vincent Ochieng' Ongoro ne nitiere alwora achiel e kinde mane nek makamano timore. Achich maduong' mitudo gi nek makamano Vincent Ochieng' Ongoro kod nyawadgi Crispin Awambo ibiro chwal e doho tarik 3 dwe mar 11 higani ewi burano. After the alleged death? Yes, 11 days after the alleged. About 9 days. About 9 days? Yes, as per the report. 14, but the death took place on 5th. 5th, yeah. So that was 9 days after the alleged death. And the body had been preserved in a private institution, that is St. David's Mortuary, or was it a public? No, it's a private, same-day classic funeral parlor. So mama alijibu, the late Jared ameshasumbua the accused person Vincent. Ameshamsumbua sana. Niliposikia hivyo sikufika jikoni, niliwacha tu hizo vitu zangu hapo, nikarudi kwa nyumba kuvaa nguo ili niende penye wamesema Nzoia huko, niende nifike tuanze. Luoro kwako jodak Machuka e kaunti ma Tharaka Nithi bang' obila yudo ringre jal moro ma jahigni 29 kotho e gache mane olor kendo oyiegi machiegni gi bengi mar KCB e chuny bomano. Komanda mar obila e sub-county Machuka North Paul Kuria owacho ni jalo ne onemo giko otieno ma tich abich mokalo. Okwach kiche ne oyudo jiko 2 mag maka ma bende nenore ni noseliel morumo i gari ma bende nolorno. Gima long'o ma bende dine kel tho ma kamano pok oyangi ka nonro pod dhi nyime. Kuria nonyiso jopiny mondo owuo kod jowetegi kata mondo many kony malong'o kapo ni gikale weche matek. Kuulizia familia tukapata kwamba alionekana mara ya mwisho Friday, ambaye vile alitoka nyumbani, wenzake watu familia yao hawakuwa wanajua ako wapi. Ndio leo wananchi wakapata kuna gari iko hapa ambaye imefungwa kabisa na ndani na kuna mtu ambaye alikuwa anaonekana ndani. Tumeweza kufungua ile gari na tukapata mwili ya huyo marehemu ambaye kwa saa hii sitaweza kutaja jina yake mpaka tuwasiliane na familia. Na ndani la hiyo gari pia tumepata jiko 2 ambaye zinakaa zilikuwa zimewakishwa makaa hapo ndani mpaka ikaisha, na hatujajua kiini hasa ambacho kilisababisha hiyo misaka. Ati tuko na officers wa DCIO na kesi itachunguzwa. Jopiny gwenge ma Kobuya kod Osodo e ward ma Wang' Chieng' e kar chung' bura ma Karachuonyo okone sirikal mondo gavana mathoth e gwengego e kinde ma koth mapek. Gino manomiyo sirikal ochako chenro mar manyo riekni mosiko matieko midhierono mondo kel fuong'ruok ne jopiny. Gedo mar ohingago nochako, kata kamano nodogo kwamo dweche 6 bang'e nyaka ne chake ka tingni manitiyo godo bende sani okwamo kama ne ojwang'ie. Jopiny manoloso e skund primar ma Osodo kama jopiny osebedo ka jotie e kinde ma sirikal mondo yoti chenrono. Kochakore gi location mar Kobuya kakoro biro e location mar Wang' Chieng'. Koro kogigi e kore ochung' ne gidhi ni pi ne ng'eny, to waserito nyaka ne gidhi manyaka sani. Wakwayo ni ka giyie to gichopnwa chenro ni, kata ka ginyalo yawo kama pi miriu donjogo e nam, kinyalo yawi chodho igolo lopego nikech pi mapong' pile pile gi gik mipuke nam gaore osemiyo dinore. Seche ma ji odak kar ka, puonjruok ochung', skul ochung',
nyithindo be koro ok somo maber. Chiemo ma ji chamo maber be onge, gimimiyo ji kama thin nono kata rom ji. Koro an akwayo ni kaber to tich odhi nyime. Wapenjo ni to pesa ma noket ne gini olal kanye. Joma be nyicho ochung' negi bulalo ok nyal nyiswa to what is going on. So my plea is serikal uwuog oko mondo okonywa. Ma en Ramogi TV to magi gin weche mokwongo kapok adhi e yweyo. Aneno ka otintie ka ni tinde polis ok gen. Kigeno kuom polis akia ni wacho nang'o, mano masi mar Muoroni. Jadolo Gideon Omolo kata nyakwar Mikola mar Lambwe Owich owacho ni onenowa en kaachiel kod Shem Omolo, Kaisa Okondo to Gabok Maina. Jaka Black Mos aneno kiorote makuyo kanyo mano chiko koyena somo. An Moses Osaso kawuok Bware Uriri, ane Migago kendo waneno weyo makare. Jaka Black erokamano kuom news ma Edwin Ochieng Mwalimu Chairman Jaka Wino kaeto machielo maluwo mogik en ni Jaka Black mano Dan Jaringa kanitiere Kisumu Manyata aneno makare kaeta timo mos ne joka Dalmas Otieno. Maba umoja deno mar Gemgot Regea. Ramogi TV ler kendo Migago chopo na yo makare. Wadhi e yweyo kik idhi mabor, an ka bang' thuolo machuok. Sayudo nyudo ni kelo nyako chia jolokore nege lunga ni sandi nango nyako chia mimi giere kendo jalo siko kacha ndigi mo nyako chia utemo kadhono. To Monty anawinjo mana kagima nitie kaka Paris chako chich koda. Chich kodi nade? Nitie ranyisi miweyo ka? Ayudo sati. Okendo nitie gi ranyisi. Teke na We Go Boda. Chanua Jam, Fika on time at the lowest charges in town. Wear helmet and ride in style. Be safi, be safe. You'll fit right on time. We Go, your trusted ride. Machiegni kendo jatend migawo mar somo kata jotelo e migawo mar somo okwayo jopuonj mag mbalariany mopogore opogore mondo owuog oko mar yudo tiegruok kaluwore gi lai manyien mar puonjo. Kanolose ka tiegruok mar jopuonj ma Shanzu e kaunti ma Mombasa, kama ne osidhie jopuonjre maromo 40 bang' tieko somgi mar lai manyien no. Jatend migawo mar somo e kaunti ma Mombasa Masibo Kitui owacho ni lokruok e migawo mar somo nyalo koso chopo kare kadipo ni jopuonje mamoko biro koso yudo tiegruokno. Kaluwore gi jotelo e migawo mar somo, jopuonje mathoth e kuonde tiegruok mag sirikal pok oyudo tiegruok e lai manyien go, gino manyalo hinyo yoregi mag somo. Improving teacher education would lead to enhanced improvement of the quality of learners that we come, especially answering to the requirements and expectations of the current teacher education reforms and reforms generally in education sector. We've moved, Kenya particularly has made leaps into the implementation of competency-based education. This one is an addition to the retooling that is normally done by the Teacher Service Commission. So normally the government encourages public-private partnership in offering education. The program has impacted not just the tutors, but also the teacher trainees by equipping them with the right skills to deliver content and to be able to teach
using the competency-based approaches. We are able to facilitate learner-centered lessons. We are able to develop interactive teaching resources. We are able to integrate information communication technology in learning. Etielo mar ariyo mar sigand Dagnek Makware, jafwambo marwa Ifinyakidi rango ni to achich manitudo gi nek mar kar puko takano ne en jal machal nade, to gin okenge mage maten migawo mar arita osekawo mar fwenyo Collins Jumaisi. Wawinjane sigandano. Bang'e wuoth notero nyaka e chiro mar railway kata reli e gwenge ma Pipeline bore Nairobi. Kae ma wachore ni Jumaisi ne time ohala mare mar uso line mag simbe ong'we yamo. Kaluwore gi moko kuom johala ma kae mane ong'eyo Jumaisi, ne en jal mamuol kendo bedo ni okwach kich ne tude gi nek mar joma mine e gwengego pod omako gi buok. Tulikuwa tunaishi na yeye hapa, anakaa hapa, mimi nafanyia biashara yangu hapa, na yeye alikuwa anauza hizo line za Airtel na alikuwa anakuletea mpaka laini mahali unafanyia biashara. Sasa nikaona hiyo jambo ni gumu sana kusema hiyo brada yote iagukiwe ni yeye, na bado police station iko hapo karibu kwa wale, na tunajua vile wanafanyanga, hata hakuna mwenye anaweza toka hapa aende akae hapo bila kuwa ati ni maneno wamewekelewa. Tunajua hao watu, na pia sisi tuliona ni kama wamefanya hiyo brada alafu wanataka kuagushia goli huyo mjamaa. Juu haingewezekana ati amefuga yote na hizo kaba, hiyo mili yote. Hakuwa na uwezo ya kutransport, hakuwa na uwezo mwingine kama ni wa kuua na kufanya hiyo jambo. Wanasema ni yeye bila yani usaidizi yote. Sababu hata maiti yenyewe kuibeba hata ikikufia hapa ni kazi gumu sana, na hiyo ilikuwa maiti mingi sana. Huyu kijana amekuwa akifanya kazi yake, anauza simu na anaweza kuactivate line ya Airtel. Lakini wakati ilifika akifanya na hao wengine hatukuwa na record yote ile amefanya crime hapa ama tufanye nini, ama ameshikwa amepelekwa polisi ama kotini bado. Lakini ile ilitustua tu, ikasemekana ati amekuwa mmoja ya wale watu ya Kware mauaji. So ndio serikali wakati ilikuja kashike ikampeleka. So from there amekuwa na sisi mzuri, hatujaona ubaya kwake. Ne anyuola lal mar Jumaisi chalo ranyisi mar ratiro ne wedegi gore Lwanda man ni nyaka sani pod gionge kod ng'eyo ewi gimomiyo wedegi nonegi e yo machalo kamano. Onge gimoro amora kendo onegi dogi wacho. Koro ane makoro ne akawa thuolo mar samora dhi kuno, samora go negi simu, kichan gi nembni gi. But onge report moro ma gisemiyo nyaka sam. Seche migocho ginyisi no. Kigo simu to gwa ni wacho ni wang'eyo washughulika, koro lingalinga kwa once ni wa complete nini the whole process to butimi nadi waburo gocho ni. Koro akanyo nyaka sani podi kata go mana simu sani onge gima ginyalo nyisa malong'o. Sirikal ema nigi teko mar rito raia, to ka sirikal ema nyalo kawo muda mang'eny kama kapod ok oduoko miyo kata kama gichope. Koro wa fail to understand ni ang'o matimre iye kanyo, nikech onego giluong wa to giwacho ni wasechopo ka. To koro kae kama wang'iyo, then from kanyo wang'iyo ni mae kaka wapango kod wapango no pod ok awinje gimoro amora. Koro wawacho ni kanyo waluongo ni justice denied. Ok wawinjo maber gi kaka kama giweye gino no. To be wa fail to understand ni ng'acha nolal nade, ere kaka nolal. Ok waamini mano ni ng'acha nolal. Gima sirikal ong'eyo kanyo wan wakia. E twak marwa kod jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen ewi lal mar Jumaisi, Murkomen nowacho ni oonge kod adier ewi chal mar Jumaisi, kendo mano achiel kuom gigo ma pod nyalo kelo luoro e kind oganda. Paro ma jaod bura ma Githunguri Gathoni wa Mushomba nokiro mabor. People can get lost in this country, you know. I am not sure whether he's still alive. So that's the other question. What if he's not alive?
you know? What is not in the country? What if he's, you know? There are many things that we can think about. But I'm really hoping that that guy can be arrested, because it also sends fear. If he is at large and he did such heinous acts, he committed such heinous acts, then there's possibility that he can repeat the same elsewhere. So it is incumbent upon all of us to be able to do something about it, and we request that we support each other to, as Kenyans, to provide information. And I really hope that DCI will catch up with this person. How can a whole minister in charge of such a serious come and stand in front of lawmakers, representative of the same people who are murdered, to tell us in 1 year, 1 month, he cannot tell us who killed those women. He cannot even come and tell us what happened to that guy who was arrested and disappeared from a certain police station in Nairobi. He cannot even tell us what is it the government is doing so that we get to know who killed those women. Anatuambia, ati nyinyi ambao members of public munisaidie so that we can arrest the person, the perpetrators. You're telling us to help you to arrest. Kaluwore gi moko kuom jogo makedo ne ratich oganda pachoka, chalo ka gima obila nong'eyo gimoro e wi lal mar Achich Jumaisi. Chalma Murkomen nowito oko kowacho ni onge gino matudo bad migawo mar arita moramora kod Achijno. We suspect that this escape was not truly an escape. That that they were not ready for the truth to be revealed. And this is why to date we are in this quagmire, not knowing which way forward. I'm struggling to understand, why would someone protect such a person? If I may ask you, what would a person at the level of DCI, IG, minister, government protect a terrible person who went killing people and putting them in sacks and throwing them? Because of what? You see, sometimes I look at people standing there and say, so-and-so has done nothing. That is the easiest person for any police service to want to take them to court. It's not like there's a political benefit to it. It's not like they're in a position of influence. Chal mar Dagnik Makwari, en gino ma jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen, lero ni gimiyo pek ahinya kochiwo siem ne jogo mowacho ni temo tiyo gi chal makamano e chwalo agenda mekgi. I see some people who want to score cheap political points out of this very heinous act. It is something that we take seriously. Remember that the president, even pursuant to that incident, established a task force to look at the issues of femicide in the country, and the report is ready. We should be able to present its findings. You wanted me to clap for him? Oh, Murkomen, thank you very much for coming to Parliament to write to us. That's not Gathoni for you. I'm going to ask very critical questions to this government, especially on matters women, femicide, gender-based violence, children violations rights. I am going to ask very hard questions. I'm not going to give them peace when they sit pretty over our dead bodies of women. Dwaro maduong' mar anyuola manoyudo wedegi en mondo piny owacho one ni giyudo ratiro mar ni pod en gima lit iko nyathi ka ringre mare opogariyo kata ka ringre mare onge kod fuonni mamoko. Bang' iko nyako ni en kisran tup, en kisran mang'eny ma kisran ma koro wame okia ni nyako wanyarwa ni manu chung'nwa marach umiyo ne koro kisran ng'eny. En kisran ma onge kata dak moro maber, onge kata jiw bedo maber. Ng'ato ka ng'ato pache en munu pogore apoga nikech kanyo dhano nyaka bed gi paro mopogore nikech nyathi mana golo dhi Nairobi. Atero nyathini mondo dhi opuonjire. Kendo nyathi yudo sida matek, ing'ado nyathi ka gweno ikete gunia to inyume ikware. Siki bedo mana gi paro mang'eny nikech nyathi maduong' kiiko wito kamano e yo marach kamano. To sirikal onego beni fuato gigo, to sirikal bende dhi odogo dhi oling'. Chalo gima wakawo nyathi to watero kanyo mar mondo ne dhi onegi. Otamowa kaka dwatim kata kaka dwawachi nikech onge sikama biro yudo nyathi mar kendo marom gi macha. Onge. Wageno ni nitie gima sirikal biro timo, lakini nyaka sani onge gima sirikal osetimo. Wan ne wakwayo nikech Rosto nowe nyithindo matindo
mapod duaro rit maber. Nyithindo go nigi dangi. Kata nitie nyathi mapod kia ni min gi notho. Kech poko chopo kumonyalo ng'e ni mamwa nitie kose mamwa notho. Koro ananyalo kwayo sirkal. Ka justice nitie, gitimnwa justice. Kata gimiyo wa pesa mar rom nade, kata gimiyo wa manang'o, ok nyal duoko Ros. Ok nyal duogo. Ok ni koro gimiyo wa ni koro wawilo ni Ros otho to chulwa pesa. Mano ok ni wadwaro kamano. Ena gima gino nyalo konyo nyithindo. And I will ask the same question until they give me an answer. And not just an answer, a practical answer. An answer that a mother who lost a daughter would make her sleep well. An answer if there is a child who lost her mother or his mother through those dump site bodies, that child will feel loved in this country. Tone jogo manokonyi golo ringre kod fuon ni dhano e kar puko taka makware. Dang ni mar paro e achiel kuom midhiero manojukogi. Nilikuwa affected na hiyo scenario yote, so kuna mtu hajazoea kuona kitu kama hiyo, hajazoea kuona vitu zimekatakatwa. That time unaambiwa twende mpaka city, unawatolea hizo bodies unawekea mpaka huko ndani, juu kuna mtu alikuwa volunteer kuchukua hizo body aikinge huko kwa morgue. Unapatana na mtu huko msee anakuita ni ule kijana alikuwa anatoa mwili hapo Kwale, so inakutriga back hiyo mind unakumbuka wewe ndio ulikuwa unatoa bodies hapo Kwale. Jaifanywa ile counseling ati unaweza sahau kitu kaa hiyo, ama unaweza tulia akili zako zimedi usahau na story kama hiyo. Unaona? Pande yangu mimi najuanga sana mimi nakanga kwa maombi tu. Juu najuanga saini kubad. Kama watu wanaweza chinjwa hivyo, hata sisi kesho pengine tunaweza fanywa tu hivyo. Shitu alako tu naishi. Kaluwore ni pod nitie familia mamoko mapok ne omi ringre wedegi toka onyinjo mag DNA. Penjo pod medo nyuolore ni to ringre kata fuon ni mamoko mag delgo ni kanye. Dibed ni pod okangi e kar kano ringre ma City kata Nairobi Funeral Home. Moloyo tekine ni makwan ringre mani City Mortuary oheo thuolo margi mar keno kendo tend kar kano ringre no. Chano iko kwan ringre maromo 259. Efi Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Rowere mag Gen Z pod ijiwo mondo mi ondikre kaka jogo ombulu mondo mi giyier jotelo malong'o e yiero ma 2027. Jaod bura ma Bumula Wamboka Wanami onyiso gi ni mondo gikaw thuolo moyaw mandikore mondo mi giyier jotelo makare kaka gidwaro. Kamano bende oseo spika mar od bura mamalo Moses Wetangula e wi siro wach ma choro mbele yiero ma jatend piny kinde ka kinde. Jalup komishona ma Bumula Hadida Abdalla kamano bende ojiwo wach mandikruok kowacho ni en thuolo makende makare mar kelo lokruok makare pacho ka kokalo kuom luto ombulu. Kama wewe uko na ID na wewe hauna voter registration ujaregister na usima hoje. Mimi nataka Bumula tukue na kura 1,100. Kura 1,000 ngapi? 100. Hapa mbele tunataka kupangana maneno ya siasa. We want our vote to count. Nyinyi mmepiga kura kutoka 1963. Kenya hii hakuna Muluya amepanda. Wale viongozi tumekuwa nao ni kutuambia mimi ndasimama next election. Ikifika katikati anasema hiyo hapana, ndasimama ile ingine. Ikifika anasema hiyo hapana, ile ingine. Paka wamezeeka, wamekuwa 8 years. Sasa mtarudisha mbunge kwa njia gani? Maneno peke yake yatampatia kura? Si lazima tushike kura. Kwa hivyo nawasihi, let us take advantage of this period, tujisajili kama unataka kubadilisha yote. Unaweza kuwa ulikuwa umejisajili but ulikuwa unaishi kwingine na sasa umehamia hapa, pia utabadilisha.
Duol makedo ne ratich oganda e pacho ka Kenya National Commission on Human Rights koro dwaro mondo mi piny owacho oket okenge makare ne arita ma jogo makedo ne ratich oganda. Jata tije ma duolno Bernard Mugesa omedo ni nitie dwaro mar chwoyo kogno kendo keto tim chik duto mar riwruog pinje mag UN oketo kaka matayo ratiro n'oganda wirani mano en achiel kuom yore ma piny Kenya nyalo goyo godo okang' kendo tieko godo weche mag andhicho mar oganda. Bende korka kore jalup director mar KNHCR Samson Omondi owacho ni piny Kenya nyaka yie rwako apisas mag UN e pacho ka mar ni limbe margi nyalo kelo ber mathoth ne piny Kenya e yor rido chike machiwo arita ne jogo makedo ne ratich oganda. When I look at the scenario within the African region, many African governments are not keen on ratifying the optional protocols. As mentioned in the discussions earlier, optional protocols gives the citizens a chance to raise their human rights concerns and violations at a different arena when the local mechanisms have not redressed them to the satisfaction of those citizens. I don't know whether they fear the numbers of the cases that may go, outside the country. I'm not sure whether that will be causing an embarrassment, to the country. But the bottom line is many African countries, including Kenya, are not keen on ratifying the optional protocols so that they give individual citizens in those countries the opportunity to air their human rights violations across the borders. For example, the African Court on Human and People's Rights, among others. Duol mochung' ne dongruok e alwora ma Nam Lolwe Lake Basin Development Authority wacho ni giseketo okenge makare mating'o malo pith kich e kaunti moluoro Nam Lolwe kaka achiel kuom neno ni jopith mag kich oyudo ber. Ali Abich gi ler mathoth. Riwruok ma ochung' ne rito bunge mawire ka chud bura ma Kasipul ma ong'ere ni Wifama osebedo ka timo chenro mag pur kod pith mopogore e bungeno e kinde ma gidhi nyime kod chenro mar rito bunge magitimo en pith mar kich ma bende osebedo ka konyogi kokalo e mor kich ma gigolo kendo giuso e gwenge mopogore. Apisa duol mochung' ne dongruok e alwora ma Nam Lolwe Lake Basin Development Authority kotelnegi kod Director Philip Olo mane olimo jopith kichgo wacho ni dwaro margi en konyo jopith kich e alwora ma Nam Lolwe mondo gibed kod yuto malong'o. But dongruok mar yien gi bende kendo tudore kod gik moko machielo. Achiel kuomgi en pidho kich. Makoro joganda mag piny kosepidho kich to koro ginyalo chako yudo yuto piyo piyo kata ka yien pod dongo. To wan kaka jo Lake Basin Development Authority be sani koro watiyo kod the process mar expanding kendo modernize honey refinery marwa mantiere Ndhiwa. And honey refinery mantiere Ndhiwa ni koro en ma obro bedo kaka chiro mar honey ma ji manie Nyanza kate gi part of Western Province bro bedo ka nigo ma gitere honey gi magise pidho. Wamor kod oganda man kar ka kuom bedo ni gisedonje program go e yo moro amora ma ok ochun gie. Ne okuni Lake Basin Development Authority bende timo tiegruok ne jopith kich alwora ma Nam Lolwe mondo gibed kod lony manyalo konyogi e pith kich, manyo negi chiro kod bende miyogi gik ma ginyalo tiyogo e pith kich ma gisebedo ka gitimo. Duong' mogik en gimiluongo ni capacity building mondo mi wabed nitere ka tiegruok ma nyalo bedo matin kuom joma pidho kich go mondo girit kich e yo moro ma gibende koro giyudo yield mang'eny. Ka gitimo harvesting kata ka gikayo kich to giyudo mo mang'eny. Like for example, ka ayudo average margin about 7 kilograms per hives to tiegruok aina ni koro nego bed ni watimo yo ma gibiro yudo ka gichopo kiwango ma koro ginyalo yudo kilograms 15 per hive ma gitiyogo. Machielo en kaka gibiro relate pidhruok mar kich ni kod rito forest ma be gintiere go nikech kich gi be dhi manyo forage from the forest. Gimiluongo ni forage pollen grains maua ma yien ma opidhgi golo ema konyo kich gi loso honey. Koro tiegruok mano be nyaka koro wabedgo kodgi. Jakom mar Wifama Crispin Osonga wacho ni gigeto yaro pith kich ma gisebedo gitimo e bunge mag wire ka okoni okang' ma LBDA okawono biro miyo gi mijing'o e pith mar kich ma gisebedo ka gitimo.
dhi kelonwa konyruok mang'eny, especially kuom addressing kuonde ma wantiere kod rem kata gaps machalo koka capacity building mag farmers. Gisani wan gi hives 1,200 mantiere e wire forest ka, to lengo marwa maduong' mondo wabed gi beehives 10,000 mantiere within the 5 kilometer radius mar wire forest. Wagoero kamano ne Lake Basin mokelonwa refinery mobedo station at Ndhiwa. Ubiro mondo ne projects ma WIFOM osebedo katimo e wire ka, kendo adiera manitie en ni tich ma WIFOM osetimo osekelo lokruok mang'eny kabisa e area ni. Kaka chief maka ang'eyo ni weche mag ketho forest nyocha dhi mbele ka ji dwano ng'ad yien wang' maka, to nikech nokel this program mar WIFOMA, wach mar yien ming'ade got en gima koro orumo. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Erokamano kuom medo kete Ramogi TV, pod wan gi mathoth, kik idhi mabor, wakaw yweyo mar ariyo. The euphoria around town is crazy. Koro kwa kila mtu. Guys, Koro wanna sort all ties on